Afros Okinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni jatend piny William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua oseo gai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ewi ng'anyo manyocho timore chieng' tich adek jumani kendo weyo ji 9 kowito ngimagi kaachiel kod weyo ka mwandu manengone odhuro okethore e kuonde mopogore e pacho ka. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Ruto mane loso isachiao ayanga apaya Naivasha Njambeni ogonyon ni kaka piny owacho ok gibiye weche mag ng'anyo mondo dhi nyime pacho kae kowacho ni en owuon obiro kawo okang' mar chungo ng'anyogo, wach mane osir kod jalup ne Rigathi Gachagua mane oloso isachiao ayanga kar nyisruok ma Nakuru. Mimi nataka niwaambie maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani. As a government we have said enough is enough. Raila Odinga hatakubaliwa tena under any arrangement again to cause violence, to create deaths, to destroy property. It will not happen. He will not be allowed to do that again. We have a responsibility as a government to protect life and property. Jatend piny jalupne ochiwo siem ne ugai mar Azimio One Kenya Raila Odinga kagiwacho ni ok obibogogi mar bedo kod twak kod weche ng'anyo ma osiko bago pacho ka odiochieng' ka odiochieng'. Hakuna vile utabadilisha Kenya kwa hiyo barabara unaenda. Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho, tutakutana. Haiwezekani. Ati wanasema ya kwamba wanataka kutulazimisha. Hii wameona imebaki miezi miwili chakula ipatikane, wanatuletea makelele, wanatuletea maafa, ati njaa. Mimi nataka niwaulize, hiyo njaa itamalizwa na maandamano? Kuharibu mali ya wananchi ndio itamaliza njaa? Watu wache kutusumbua bwana, na waache hiyo mchezo. And let nobody try to advise us to give in to blackmail. Ati Raila haribu Nairobi, haribu wapi, ati tumuita tumpatie serikali. We shall not give in to blackmail. And let the advisors ambao wanasunguka sisi kujaribu kutuambia ati tuongee na yeye ati apoeshwe. Anapoeshwa yeye kwani ni mtoto? Ati apoeshwe, ati aongeleshwe. This is a trend that he has formed. Ewi mano, Ruto kod Gachagua osingone oganda jo Kenya ni ok gibiling kaka piny owacho kod weche ng'anyo ma Azimio osebedo ka bago anyato ng'anyo magiluongo chakre tich adek nyaka tich abich juma manyien magiwacho ni litero malo kwan jogo malalonge magikinde ng'anyo. Mimi nataka nimwambie huyu bwana, kama ni maandamano tutakutana, kwa sababu hauwezi, you cannot use extrajudicial means, extra constitutional means to look for power in Kenya. The issue of Raila blackmailing the people of Kenya must be sorted once and for all. And this blackmail, this is the last time he is attempting. It will not work. We will not allow him, and we must put to an end that era of blackmail in this country. Kalure kod ng'anyo mosebedo pachoka. Riwruok mochung' ne kedo ne ratich oganda mong'ere kaka United Nations Human Rights ogolo ote mager ewi ng'anyo makamano. E ote no giyango ni lweny e kinde ng'anyo obila tiyo gi teko mokalo ondamo gino ma ok morgi kata matin. Giwacho ni nyaka sani ji 23 osenegi e ng'anyo e juma achiel mokalo. Koro gidwaro mondo otim nonro matut ewi thoe kod hinyruoge moseneno kendo mondo keto kenge mageng'o hinyruok kod thoe mag oganda mosebedo katimore pacho ka. Gikwayo piny owacho mondo neni jong'anyo omi arita madwarore sama ging'anyo kaluwore ni tiyo gi teko mathoth ma osenyiedhore kinde ng'anyo nyaka bedi mana kaluwore kod chik. Gikwedo wach tiyo ahoyae gi magina magiwacho ni en tim marach ma ok owinjore kata matin. Magi duto biro tok Azimio yango odiochieng' manyoro ni chakre juma manyien ng'anyo mar kedo ne ywak jopiny ewi pek mar ngima kod paro ewi chik omenda ma higa 2023-24 ibiro bagi chakre tich adek nyaka tich abich. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Komachielo jotelo mag Azimio olimo jopiny mane ochiel